mare matinde tek koda ma piny tek. In angolo yo kigole wang'i bwana. Wanyisi gimomiyo atindo kagolo angolo. Kane korona obiro, in owuoro gimiluongo ni face mask. Osiluonge nang'o cha? Face mask. Oro face mask. Koro mane opogore gangolo. Mane gimomiyo tinde arwako angolo. In angolo manoma kama to kata simbato nionge go. Oma piny tek, an adwa kata asewuotho China, nyocha adhi China gi Kenya. Kasedhi China gi Kenya. Gima kuonde mana ywaye gi face mask mineno ma idhi China. Nadhi China gi Kenya maduoga dhi India. Mani wuoyi China monige buko siwo China bana. Wang'ia ne sim kanyo wa ine. Inia kar ng'iyo no. Buko data usi sime. Wakuongo wang'i samoro ing'eni sim kama. Simere masi minya kata ng'iyo di. Mano sim. Walonya ne angolo ni. Beta nene ko be. To ineno kata kaka suit chalo. Kendo aya China ka duogo gi swag. Mane suit. To ma nyauso nadi. Dong koro owuo. Ma sani etaneno kan marach. Corona nyocho goya piny bwana. Corona to goji piny mang'eny, jomoko poko chung kata. Corona ni nyocho timona tima nyaka simba mar baton ne corona donje. Corona donje. Nodonje. Misemiyo na corona bwana. Oma idhi bedo gi corona usa sim no bwana. Kora migo gani. Sim. Ipani madongi nyaka 500. 500 mano kata baton no. Mano kata face mask miyo no. Oge gimiluongo ni 500. Kare motim na. Okimiya 3k tamigo. Okiwewe. Kang'ado mang'eny. Miya wigni gi wig cha. Adhi kuo wuoche. Adhi kuone joge kastembe mokonyo cha, adhi kuone gi wuoche kanyo. Awuo mana gi engineer mar wuoche. Ma engineer mar wuoche. Kase kuone jogo wuoche. Sol biro wako. Sol bar wako. To mano dongero pesa no idhi manyo na mos. Koro imiya deposit. Deposit. Koro deposit agani nyamiya adi. Ano ma longi ni chal ka gima pesa. Ma wuoyi wala corona rach bwana. Wewe gini adhi kelo ni pesa. Gimoro juma manyien cha okal. Okal. To juma manyien ok okalo, koro dwe manyien ema okal. Okal, in winji. Juma moti. Abro mi pesa. Weya. Abro mi pesa. Unda ngolo ngatu ngari. Ani maja kuwinya luunda kama makuru saniti dwe. Ngatu poko chula pesa na. Kawuo ne kanya ngolo dano nyaka chiel. Kawuo nto kenda ngoma mana yode bute kama chiegni. Kawuo nyaka tangade. Pesa simni. Kato bedo mani ne face mask. Wawa kuo gi wuoche. Pilwal nyaga nyango umalando nya kanisa tumno dak donj gi kuo wuoche. Continue. Mane no akutadera koya. Anti te pinyo goya matek dus laka. Ma. Tentino goya matek dus laka. Mera. Mai ndalo mang'eny. Ndalo mang'eny. Ndalo mang'eny. Kata ibire ni ndalo ng'eny. To miya wa gimoro. Mai miya pesa na no ma tinde pinyo ga dus la ineno. Me omera miya pesa na. Mai gik maningisa ni koti dhi chula. Oma ki winje ngoma. Ngoma mane? Magi gik maningisa ni koti ti simba ema tiro ako nyaka tai. Ano wadwa. Winja. Omera pesa na miya bwana. Tinde difficult. Ninge nitia jama ng'oda. Inge gima timore. Kata gima ne joma oningo biomo pato mana kuoyon. Ang'o matimo gigo? Corona dino ne gie oto nge kata kaka ginya biro. Corona dino ne gie. Ni sime corona. Oma winji corona. Winji gi Milando. Corona nogo jinoma. Noma an pesa madwaro kadwa noma. Ne kata koda bwana. Corona nogo jinoma. Ora kaw kodi be. Miyawa pesa na. Kodi to dang dhako goya noma bwana. Corona marach bwana. Miyawa pesa. Ano miya dakika di. Dakika di. Joita na mi dakika di. Miya dakika tie. Idhi golo pesa kanye? Miya dakika tie. Omera bwana bed ng'ama beti miya pesa na sani. Ano miya dakika di. Dakika tie. Aya. Kare ringwa kodi ni to an goga. Kaulo ni to miya dakika tie. Miya pesa omera. Ni obudho nang'o ni yawo. Ama bwana magi tang'o iting'o ge bwana. Bwana magi ine kaka ngolo ber ka bwana ni to ng'ani nigi gopa otamore chula pesa. Nyin moro na ko wuch kacha. Bwana ne gik moko ne oda chula godo go. Ma pato na bwana jokbere timbe gi richo kata ma pato na bwana. Mano in ka pato na koro chuli banyeno. Koda koni. Nyin sando rega kabisa. Ko mondo me wakon jamane. Dokune gigi. Oge kaka nya doko ne gigi. Itong kitiko tiwe kanya to arumo. Mondo bed gi liel. Chiemo